manyien kod joma moko bende mantiere kar kada na kel George Mbuta twak okinyi makawuono. Jatend migawo mar omenda iwinjo kanyo wacho nitie gigo mabecho mane nitiere e paro mar chik mar omenda ma bende ne owito oko kod jatend piny Kenya. Paro ni kama nitiere ka gazet makawuono lieko ni nitiere moko kuom gigo mane owito oko e paro mar chik mar omenda ma bende nyalo yudo thuolo mar duogo e sani ka John Mbadi en jatend migawo mochung'ne wechegi mag omenda. Oketo sirkal kama chal nade, jopiny ok nyal buok kendo ni ero ne wawoni waloko kare gigo mano adagi ema chako duoko. Erokamano. Mokwongo chik en ni mor mara nikech iyudo ka minister mane nitie kanyo miluongo ni minister Ndumu samoro ne ok otim gimiluongo ni public participation kata awareness. Tang'e maber ni Mbadi being the chairman mar ODM and having served as a leader in the Republic of Kenya, he has what it takes to convince the Kenya and to give the Kenya the best and what will make the public move with him in the same spirit. Jogo mobiro king'iyo jogo momiwa gi ODM kaka Aliasan Joho, Honorable Wycliffe, the minister from Western Oparanya, the Honorable Aiko from Turkana, and the blessing of both the President and the former Prime Minister. I believe it is for a good cause and for the betterment of our nation. And that we need to give the ministers time and the government time to implement all this policy. We need to give them the required support. King'iyo wadwa kata kaka piny mantie kama nitie Kisumu. Kisumu County kwa ng'iyo kaka opog lemo ibo yudo ka Homa Bay County nitie gi finance. Homa Bay County nitie gi bunde. And then Siaya County nitie gi petroleum and energy. And then they also have the Attorney General. One kaka jo Kisumu County. Samoro tich bedo matek nikech the permanent secretary mane omiwa miluongo ni Honorable Ombudo is out of touch with the people. And we are giving a lot of work to Honorable Raymond Omolo. Because Omolo has to be in Kisumu every now and then to meet the threshold mondo jo Kisumu mondo fail nigintie serikala. To kanyo bende George Mbuta ka ng'adi moro miler no mana kanyo matin. Onego bed ni nikech wonge tich mano mar PS ma e accounting officer mawuok e migepe ma opogore kama gintiere. Ka o lose touch gi jopiny tiende nang'o onego bed ni ochopo kuom jopiny kinde ka kinde. To mano bende ok ne ka gima i contradict gino mane wacho mokwongo ni jatend migawo mokwongo ne tembo chopo chini gi jopiny to ero no lemo no duogo bae. Kata kamano bende mano penjo mopogore ahinya gi penjo ma penji mokwongo. Penjo modang'i kar ka Mbadi ka koro ni e telo. En e telo kaka jatend migawo. Wadhi neno ka paro mar chik mar omenda mano wit cha moko kuom gi dhi duogo e sirkal kata paro no. Jopiny ma jonego bedo go machiegni ok dhi kwede to kudhi do kwet machielo kendo kaka jogo manie sirkal. Erokamano, gima wang'e maber jo Kenya gin jok mariek. Kendo kikelo paro maber mabro timo lokruok kendo mamiyo piny wabedo gi dongruok to gibro kawo kendo gibro nyiewo pachino.
Gibomiyo ineno ka samoro jopiny nogoyo Finance Bill 2024-2025 nikech iyudo kaka sirikal ne nitiere pogruok. Iyudo ka samoro jalup ker ne wacho mopogore gi ker. Samoro iwinjo ka gavana mawuok Nyeri ma support jalup ker. Iyudo ka samoro minister mar transport Honorable Murkomen by then odhi Nyeri kodhi Garambe Nyeri to kiwinjo ka samoro bedo attacked gi the crony mar the deputy president. It was not anchoring well for the country, and that is why the Kenyans say that they don't need that. But Badi being a sober minister, Kendo being inexperienced, Obedogi experience for close to 2 decades, he knows what the people want. And I believe that if he share with the people the ideas and public participation is done properly and the people own the process, then all will be well. Adwa paro ni wach moro achiel. Iyudo kaka samoro Kisumu kae kata sianyo kunyo pi manye wuok game to dhi feed jobondo. To jakoyo no ywak moko ni pigno wadhi tuche. Nikech the locals were not feeling the ownership of the project. What the government need to create is awareness. The jopiny nyaka own the process. Badi kakwange maber ni badi ng'ama osebedo ka tiyo gi jopiny. To kowuoyo gi jopiny maber mo convince jopiny mwaneno ka mibadhi igoyo kendo ituro. Nyo aneno maber ka Devani mosebedo outside on the run for 15 years was charged in court because of treason. And more people are going to face the charges, those who are corrupt. We must get the confidence of the Kenyan people. Aye. They must think that the work is being done, of just talking in political rallies and all rhetoric. And I think that wami urumbadi time mondo wawinja neno the tiyo nango. Kiwacho wangi maber ni kada ka cabinet minister mokadho cha kane puodho. The same body said let us give the skunk to William Ruto. Koro wangi ni badi nitie gi material substance kuome. It is now high time mondo dhiyo exercise kendo mondo practice what he's been preaching. And I know Mbadi will do best in this government.